Machiegni kendo nyako Ramogi Obila dhi nyime gi apedha mar mako josiasa abich mar Transmara magitudo kod tim mar siayo oganda mondo muoj tulo e tong' man Kararo kod Enoretet. Nyaka sani achije 26 ma itudo kod lweny osemaki kapisas magarite ho mar okak osingoni giketo kenge mag tieko tulo no. George Bati nigi ler. Kaluwore kod tulo ma osebedo kadhi nyime gwenge mag Transmara kuom dala ng'wen sani kendo kelo midhiero koting'o wang' mag udi kod puothe. Waromo kod e tong' mar Kararo kod Enoretet. Nilikuwa na mtoto nikatoroka kwenda pande ile. Sasa saida nimefika ng'ambo ndio nasikia kelele ya vita hapa che. Nikatoroka nikakimbia kwenda Ngararo. Sikukaa hapa. Asa wakati nimefika Ngararo ndio ninaambiwa hata gari imefanya nini? Imeungua, nyumba ile ya pande ile imewekwa moshi, imewekwa moto ndani, imeungua, vitu ilikuwa ndani yote imefanya nini? Imeenda nyumba wamevunja kioo. Tulo mamedo kelo luoro e gwengego omiyo apisa magarita e ho mar okak kotelnegi kod jatendlo mar arita makono Abdi Hassan ochako yango kenge magiseketo nyaka ne lweny no chakre kendo neno ni arita odok e wang'e. We have found out that there are 22 houses that were burnt and almost 50 people have been affected, and our first mission is to ensure that normalcy is restored, and we have done that. We have mobilized ourselves, and in the process we have arrested 26 people who we believe were behind the violence and the destruction of property that we have witnessed today. So what we have said, all those perpetrators, all those instigators, anybody who had a hand or involved in one way or another must be tracked, located, arrested and charged. Kaka okang' mar yango gima debed ni osebedo ka kelo remo marach e kind dhoudi modak e tong' mar Kararo kod Enoretet, apisa magarita ne oromo kod jodongo mawuok e dhod joganda Irwa kod mawuok e oganda jo Isira ka giduto giyango ne jotend arita midhiero magisebedogo. Kuanzia saa hizi naomba nyinyi kama serikali ili mufaka kama sisi wasingishu sisi na ushakubali hata kama iko mashamba na ushapotea pande ile hata kama hajapotea sisi na ushakubali hiyo ndio mufaka yetu. Hiyo title iangaliwe, title ni ya nani, chama inafika wapi, we have the application officers, we have the surveyors na wanajua chama inafika wapi wana county. Ningekuomba pia kwamba leo hiyo kitu muyutilize title ni ya nani, hii watu kama wanashawishi waende kotini, kotini iko na sheria, wapeleke hiyo matatizo yao kotini, wapigane wenyewe, wapigane damu ya watu wengine innocent. Kata obedo ni nyaka sani lweny mar Transmara medo kelo luoro kendo maloyo ji 500 osedar e miechgi ka puothe manie lowo eka 60 bende osewang'. Apisa magarita e gwenge mag hoho mar okak omedo chiwo geno ne jodak makono ni okenge magiketo dhi kelo kwe mosiko. George Bati, Ramogi TV. Kwan ringre makoro sayudi